Nyakoromo gi jowuoth nobedo gi kinde matek e odiechieng' mangima kaluwore gi dhungruok mar nyamburko e apaya ma Awasi kochomo Kisumu. Obedo matek nyaka e otienoni kendo jopiny pod okwamo. Gisani wadhi achiel kachiel nyaka Kisumu mondo wayudie ler kowuok kuom jafwambo marwa Eric Owenga e wi chal mar apayano gi sani. Eric, inyalo winjo wanyiswa ni to chal nade kotenore kod wach ma bende inyalo wach kanyo. Inyisa kanyo ni Erika nolosonwa wachno kendo miyowago e yo machal kod ma. Kendo abiro na achiel kachiel ka ok e kaunti ma Kisumu kuma gie sani anie e junction ma Ahero kuma gie sani geche ok sweki kaluwore ni oganda buora koro okwamo kaa kaluwore kod thung'ruok mag geche mowuok e alwora kata gwenge ma Nakuru kochimo boma Kisumu ma koro sani ok nyal wuotho kata matin. Gima wafwenyo en ni oganda moko osebudho ka kuom thuolo maromo seche 5 chakre ne jamni timre kaa kendo ok ginyal dhiyo kendo kaluwore kod ni odiochieng' ma kawuono ing'e ni oganda buora chopo thuchegi ahinya te nyasi mag Krismas e odiochieng' ma kawuononi. Koro gie sani ok ginyal kalo kata ka kamano Lydia kapok adhi mabor adana ketni achiel kuom jogo mane owuok e boma ma e bombe mopogore opogore koro ochopo ka gie sani okwamo ka to pimo ni en en ng'awa to odhi kanye to osebudho kama chalo nadi machiegni osiepa in en ng'awa to idhi kanye. Erokamano, iluonga ni Fabian Owino. An nawuok Nairobi to adhi nyaka kuma iluongo ni Ugunja. To agoyo erokamano ni polise mane nitie chien kocha kwawuok Nairobi nyaka kae, nawuok Nairobi saa 1 to nyaka sani pok achopo kata mana Kisumu town. Koro awuoro kabisa gima polise ma ahero timo nikech pile pile kwakalo kanyo to en gichandowa kabisa, gikawo pesa kuomwa, lakini kawuono to wawuoro ni seche kabila gi wan kae gi nyithindo onge polis man kae nikech mae jam matin kabisa mane bed ni polise ni kae to koro noseyawe. Wasebudho kae kabisa mang'eyo ni jamni koro sani ochopo kata mana nyaka Awasi. Doge gari oting'o mae gacha gari oting'o ji nyaka nyithindo matindo ni kae to wawuok Nairobi saa 1 mano onego bed saa 8 wantie kata Busia to pod wachung' kae we don't know what is going on. Erokamano, aneno ka nitie miyo machielo ka pi ne madhe to in iwuok kanye to iluongi ng'a to idhi kanye? An iluonga ni Evan Adhiambo, an awuok Nakuru to adhi Ugunja kacha to awuok Nakuru saa 5 e wang'. Wachopo Ahero ka to mtoka okuomo. Koro ing'e ni jam ng'eny to wan gi nyithindo ka to kech be kawa. Bende inyalo bedo matin in ng'awa to ang'o madhi mbele ka sani? Isebudho kama romo nade? Yeah, an David Oluoch. Kericho nawuok maber kendo ka nachopo 11:30. 11:30 nyaka sani en jam momakore e wang' Ahero, e wang' Ahero kae to jam ni ende en gima koro miyo nyithindo gi joma nitie ndara kaende omoko. Ne en kwayo mara ni regional commissioner mondo mi olaket polise mamoko mantiere Kisumu kucho ochop e junction ka mondo mi gine kaka jam ni ende nyalo rumo. Mane kwayo mara. Gimiwacho nokelo jam ni accident notimore mbele ka to accident ok wane. Koro ka wadok wapenjo ni accident nosebedo cleared. Koro I think ni we don't have enough policemen mane nyalo tieko jamni. Koro regional commissioner okel polise kae mondo mi jamni endo rum mondo ji ochop e wang' sa. Pimna no Kericho nyaka Ahero junction ka okawi thuolo maromo nade nyaka ichop ka nyaka sani? Ahero nyaka Ahero, I mean, Kericho nyaka Ahero kaende nokawa 1 hour. Nikech kaluwore gi odiechieng' ma kawuono Kericho koth chwe. Kaluwore gi koth machwe no koro nyaka waduok speed chien. To koro nyaka nachop kae sani koro dhi almost 2.5 hours mana kamoko same place. Aneno ka nitie miyo moko matin ma bende ko nyathi ka apenji mama to ang'e ni isebudho ka mang'eny gi nyathi chalo nang'o nitie fuong'ruok miwinjo kose to iwinjo nade gi nyathi ma in kod sani? Onge fuong'ruok mawinjo nikech ne waya detain wabiro abira maber mwachopo ka. Koro nyaka ne wachopo kae, wachopo ka gimoro saa 11. Nyaka sani pod wan mana ka. Nyathi osemuodo tiang' ma koro ool. Kech chamo nyithindo e gari. Koro wakwayo ni mondo yanwa jam mondo wachop Kisumu. Mano e kwayo mara. Erokamano Lydia, mana kaka iwinjo magi moko kuom oganda onagi mane owuok e bombe mopogore opogore ka chimo koro thuchegi nyaka sani gima dhi nyime en ni gikwamo kendo geche ok sweki kendo gima tamo wang' en ni gin kod nyithindo matindo tindo ma giwacho ni kech osebedo ka kayo kaluwore ni gari ok nyal chiedho kata matin. Koro gino omako kata wan wegi jofwamb weche mane wakalo kaka wadhi limbe e gwenge ma Kisumu koni, ok wanyal songo kata matin kaluwore kod wach mar jamni. Kendo en gino ma okwako geche madito mating'o jowuoth kaachiel kod mago mag ji giwegi ma koro gie sani winjo matek, kendo nyithindo koro piny omako kaluwore kod ni lwasi bende ok ber ahinya nikech koth osebedo ka chwe kochakre okinyi e gwenge mang'eny ahinya, alwora ma Kericho nyaka Kisumu ka. Koro oganda omoko, Lydia. Koro en nakwayo ni piny owacho kokalo e bad migawo mar obila koro obi one kaka nya keto ikruok makende mondo one ni obila mag traffic ochopo kama piyo piyo mondo gine kaka ginya konyo oganda ma koro gie sani koro chunygi omoko nikech ok ging'eyo ni to jamni kata thung'ruok mag geche ni ibiro tieke sadi. Itoka ka gima ng'eyo ni pod obor kowuok e Ahero mar Ahero Junction ka nyaka chien Awasi kucha cha gin geche madito dito mago loche madongo dongo kaachiel kod geche mating'o jowuoth mane owuok Nairobi gokinyi mang'ich nyaka sani koro saa 3 kadhi nyime podi joma ng'eny pod kia ni gibiro chopo sadi e miechgi, Lydia. To gima lit miwuoro en ni nyithindo nitie kama tindo ma bende ng'enygi wawinjo ka ywak kech kaluwore kod chiemo mane oting'gi gokinyi, samoro moko bende oserumo, koro kuma inya nyiewe moko bende onge. To pod gima iwuoro en ni megegi kaachiel kod jonyuolgi pod ok ong'eyo ni to gibiro yudo thuolo sadi ma ok ka koro gichopo e thuchegi kuonde mane gidhiye mondo gibed kod thuolo makende mar kata bedo e nyasi makende mar Christmas ma tarik 25. To gima wafwenyo, Lydia, en ni kaluwore kod ni higni 2 mokalo kinde corona oganda onagi mang'eny kata ne ok oyudo thuolo mar chopo e miechgi mar bedo kod anyuola margi kinde Christmas kaluwore kod midhusi mar corona mane otimore e thur ka. Koro ma en thuolo makende ma oganda ooyo apaya karomgi mondo giyud thuolo makende mar chopo dala. Koro kwayo margi en ni bad migawo mar obila mondo one kaka nya chopo kama piyo piyo mondo gitiek ni to ang'o madhi nyime mondo giyud thuolo makende mar chopo e dala kata e miechgi mondo gibed kod mor makende kaka ne giwuok e bombe mopogore opogore mondo gibed kod nyasi makende. Kaka kamano, Lydia, aduoki achiel kachiel e boma Nairobi kowuok e Ahero Junction e kaunti ma Kisumu. An Eric Owenga. Nyakoromo gimane.